Cleophas. Kachako duoki e paro mano. In a document kawan gi gimondiki kata moket piny. Ok nyal bet no rach duto. To be ok nyal bedo no ber duto. Koro mondo aduoki e penjo mayot niya. Rach en ni atamalo mar 70. Ber ni atamalo 30 gi kaka nene. Tiende ni rach ohingo ber gi sani. To gimomiyo rach wadhi neno mbele. Gimomiyo ber bende wabro neno mbele. To pile pile kwawuoye ushuru kata kwawuoye tax. Onego jopiny ng'e ni tax en ang'o. Usuru en ang'o. To nitie aina mage kata tax adi. Iwinjo. To koseng'e ni tax gin adi. To onego wang'e ni usuru maber chalo nade. Professional language says canons of good taxation or good tax system. Iwinjo. Wabro neno ni canons of good tax system gin ang'o. To bill masani ni bendo ng'iyo canons of a good tax system. Koso nitie kaka ginterfere gi canons of a good tax system. Nikech kata kwaloso chik mar tax to nyaka bed ni nitie framework kata nyaka bed ni nitie chike bende ma guide ng'ama loso chike gi. Kata nitie some discipline ma nyaka wang'i sama waloso gigi. Tiende ni nyaka wang'i ni okonyo japiny nang'o to a good tax system chalo nade. Kata tax kata ushuru man kare chalo nade. Kapok iwacho ne japiny ni idhi timo mage ma idhi timo mage ma idhi timo mage ma. Nitie kama hinye japiny. Nitie kama nyone japiny ma ok ber. Mago duto nyaka watimre nade. Nyaka wang'i. To again wawacho nitie maber gi marach. Tax maber gi tax marach. Lure ni ng'ano matiyo kode to mulo ng'a. Nikech wan gi reasons for taxation. Kata wan gi sababu momiyo tax itimo nade ikaw. Abro dhiye adek sana. Mokwongo en ni mondo wakawa ng'owa wayud pesa mwariembo go chenro mar serikal. Miwacho ni budget. Dongi. Mar ariyo en ni kantie gimirwa ni watigo mang'eny. Ibro yudo ni kanyi nyalo duoke piny to encourage people to consume a given product.